gi joma chiegni GASET warango kawuono mantiere kar kan ka Harncell Oyango. Harncell oyawre chiwo nani. Antiyo maber Cleo, Nyasaye orita. Kenya ka sama walaro linda. Iwe ni gik moko ok be ahinya Kenya kata king'ada tong' Tanzania but iwinjo ni Vice President o resign. Koro ok oyot, but GASET otemo yango gik ma koro meet peka. Maduong' ahinya en koro Sifuna's choice. Tena ni yiero ma Sifuna ni godo. Obro dhi gi party mane mondo in the end get deadline mar register political party, I mean my IBC oketo en napani en dwe mar 10 tarik 10 if I'm kanyalo estimate kanyo bende nitiere weche mag school masani koro midhiero kwako border man Narok gi Kisii kochacha kae kanyo bende nitiere koro family mar daktari mayando tho, nitie family michich ni nonego daktari mayando tho, mayando negi, ma koro bende koro case ni pod dhi nyime. Nyoro kanyo koro nyagi yudo opportunity ma gimbe lero side margi, ma koro nye do nyomiyo gi opportunity. Koro magi gik ma wadhi ng'iyo gi mamoko weche thoth Kenya kaka kawaida ok inyaga koso gima dhi nyime. Kiwacho ni sani gik madhi nyime ka ilaro nyinge skunde ni nono e tong' mar piny, e tong' mar Kisii kod Narok ka lweny ni kuro. Kenya West bende yudo lal margi. Wana ni ite mokwonyo kura mojong'in bende nene iwinja ne kako chal kendo kaka bende en ite ni mano mar Daily Nation, mano ite mantiere kae skunde ni nono ang'isome ne ite mar 10 nyakura mogejwang' nitie lweny madhi nyime e tong' mar Narok kod Kisii. Kiwacho ni sani jopuonjre go ema ntiere dier lweny machalo kamae. E ite mar 8 lal mar mar Kenya Airways KQ mano e nus mar higa mano maromo bilion 16. En moro mosebedo kaka kirango ahinya. Iwacho ga ni Kenya Airways ni oloso koyudo ga profit osebudho ahinya kapok oyudo profit. Noyudo moro higa mokalo. Mano kirango kanyo nyaka sani ang'o mosebedo kae katimre kata tok duoko ndek gi achiel moro mano wuok oko makoro medo jiwo wuodhgi mag ndeke. Gimondo kar kae en nying mar Linda nyabedo nying ng'eni jok ma nyabedo ni gore dhi chak nying mar Linda. Aya Sifuna's choices gin mage mantiere IBC to nyaka tarik 30 dwe mar 10 mano mar yudo nyinge mago mag jotelo mag duond buche bende gidhi chopo kacha ka gisendiko duond bura ni. Sani nitie kweth moko mowuok, nitie kweth mineno kacha motelne kacha kod jatendgi kod okil margi mano Gada Goko. Kendo penjo mantie ni Linda ni to kore mar ng'a. Linda ni nitie jok mosetam tiyogo gin gidhi e doho mar kono registra mano maduond buche ni gima notimo cha nok kare. Wan ok odwa kata mondo olok gino. Gima dwaro en mondo ung'e ni gima notimo nok en gino mano dhi maber kodwa. Kata wano Sifuna olero ni ento en gi duond buche mathoth. Koro ito mondo mi okono jopiny ni gin magi mantie ka. Gima mako wang'a maduong' ahinya en kata na picha ma koro ket ma Sifuna ka neno ka koro luya otuch kuome. Jandiko yiera picha ma Sifuna ma koro luya koro kwako Sifuna kanyo. Luya chot. Luya chwer kuom Sifuna kanyo manomo. Kata kamano to of course sigara no yange page 4. Gima timore en ni nitiere group manose register nying mar Linda. Koro gin ne register of course margi cha en acronym en Liberal Liberty we're among the right Liberty National Democratic Alliance. Mano negize reserve kaka nying gi but koro bang'e ne makoro Linda Mwananchi be nobiro netemo reserve nying mar Linda Mwananchi. Kore mano isgi nitiere chama moro mabe oseji register gi nying mar Linda. Koro okunya tiyo gi nying no. Koro gima registra notimo
en ni gima tribunal nikech dispute notere tribunal notere political parties tribunal malinda mwananchi group ema incho tero ema koro registrar nowacho nang'o ni gima gibro timo en ni koro registrar of political parties ok nya register nying malinda mwananchi nyaka ng'eto ma bura no timre. To koro gima gitimo en ni giyie ne Linda mondo reserve nying mar Linda kende, ok Linda mwananchi, but Linda mwananchi to yienegi mana mar reserve side margi mar mwananchi kende, mane ni mwananchi party. Koro mane kuma chung nitiere sani. Of course ma itayo gi kor Linda mwananchi tayo gi jodito kaka Suba South MP Karoli Omondi, former Law Society of Kenya, mano ker machon mar riwruok mar Okinde, mano Faith Odhiambo gi political strategist Pauline Njoki Njoroge. Gine magitemo challenge registrars political party kaka no handle issue no. But kiwinjo gima jo Linda be wacho, be giwacho ni gine mane gikuongo reserve nying no, mane gisewuon nyaka Linda mwananchi no wetiyo gi slogan no nikech nying no sani koro gine mane gise reserve. Koro gin gitemo defend themselves nang'o ni registrar of political parties sani koro chalo gima koro temo duo pi korgi nikech koro gine mane gikuongo, nikech chik to yieni ni ng'ato kata mana business name iyega ni ng'at mokuongo register nying no ema nying no be mor tok de yudi kata kidhi temo mani. Yeah. Koro kidhi kata mana system kata nying mosekaw ok yudi system ok yieniga bedo gi nying no. Kamano moko kuom options magitiyo ka wacho ni options giting'o United Democratic Party, mano set for rebranding kawuok kuom Ukombozi People's Party, kama chelo bende en People's Renaissance Movement, mano PM bende noyaw jumbe moro mokalo kar kae kod jod bura man Masaboti Caleb Amisi. Ntiere United Patriotic Party, mano UPM bende ntiere kar kae. Options boko mantiere somgie gi kuko mar nyakoro mag jwang e ite mar ang'wen. Nitiere lweny moro mantiere kar kae, ntiere ite mar ariyo ma moting'o sigana ma Cynthia Oyango okelonwa, ma bende iluwo kar ka machiegni ahinya mano mar nek mar Dr. Victoria Mutiso. Anyuola mano mar Professor Ndetei makuombi ka oting'o Rose Mbithe Mulwa kod nyathine Chris Mulwa kod nyare machielo mano Angela Mulwa, bende koro duoko penjo moko matek ahinya e doho nyoro ka giwacho ni gima ntiere kae momiyo imakogi en low maromo manengone romo bilion 1.5 mantiere alwora ma Mlolongo, ma giwacho ni idwa magi. Olero kacha ni Mutiso ni to nen ng'a. Mutiso nen mana ng'a mane yuecho e ofise mabang'e ne mana gi diploma. Noonge diploma. Oyudo diploma ma sano chopo e ngas mar bedo daktari. To wacho ni giduto gintiere mane weche mag somo kendo thiedho dang'ni mag paro, mago weche mag mental health. Mano wach mantiere ka. Sani idhi geng'negi mano Rose Mbithe Mulwa kod Chris Mulwa kod Angela Mulwa etesendo bila makileleshwa irito mondo michako duok gi doho. The Mulwa, well, yenamuna luongi ni the Mulwa family to defend kata gitemo resore ka giwacho nang'o ni ginto gina victims of circumstance. Mantiere ni tho mar Mutiso ni en gima koro itudo igo atuda nikech koro kaka giriwore anyuola, nikech koro gin kamoro achiel kalure gi weche mag keny ema koro itudo igodo. To gin giwacho ni gima itemo tim kae ni sama koro omak gino mondo lopgi ma koro nitiere gwenge mag Mlolongo kono ero kakiselero no mondo ousi. Koro mane gima gineno lobno en worth 1.5 billion shillings. So mane magino nitie jomoko madwa uso lobno. To nye miyo makoro min Chris gi nyadeni machielo manyo makno ma bende no kill nyowacho nang'o ni ene ma nobedo kotayo familia mare
kata ka ne pod en e keny owacho ni en ema nopuonjo jaode ma jaode noyudo jaode ne giromo ka jaode ne nitiere second year medical school ma en nopuonjo jaode ma jaode koro nobedo moyudo nyaka PhD ma pes PhD go en ema nochulo ne jaode. To kendo wacho ni koro bang'e no ema ne giwere gi jaode ka ne gike weche mag keny, but nowacho ni osebedo higni 30 nyaka ne giwere gi jaode, ma kata nyithinde ariyogi en ema opuonjo, en ema nyicha nobedo kopuonjo gi, ma en ema develop ma koro both of them gino kinde. To wuode to nye wacho ni en kanomake nonyise ni mondo ondik statement, bonyise ni koko ondiko statement tibro medne kinde mag detention ma ibro gengne go ma up to 60 days mano koro wacho ni en kako okil owacho ni en gi right mar express himself. Koro nyo wacho ni en no okawo okang' mar ling nikech oneno ni jogi moro amora manyalo wacho inyalo ti godo against an. Koro magi gik ma warito winjo mondo warito neno mondo wawinjane ni bro bedo nang'o, but en case ma pora ino ka pod en case ma bro bedo mabor ka. Of course okinde ne bende nitie kaka oseseyo DPP gi DCI, of course gi familia no osebedo ka wacho nang'o ni nitiere kaka itiyo kod DCI gi DPP mondo omed twegi, mondo omed kumgi, omed ketgi iye, mondo seche moketgi iye no nitie kaka idwa roch weche mag mwandu ma gin godo gi weche mag wacho ni kata sani koro daktari ma koro en wuon nyithindogo sani wacho ni ok en e hali maber ahinya kingima nikech giwacho ni en e wheelchair, but familia ni wacho nang'o ni gimbe gidwaro pesa mantiere thieth moko ma gimbe giwuon onego bed ni gitimo, but kaka koro twegi, kaka koro kumgi ok ginya access bank account mateni kata mana thieth malong'o ok ginya access. But court nyowacho nang'o ni mondo kapok oyaw kes ayanga mondo tergi mondo pimgi ka gin stable mar ka ginyalo chung' e court e weche mag twech. To jal mano ne en prosecution nyowacho ni mondo mano timre obro need more than 2 days nikech court nyomiye 2 days nyaka Thursday, but wacho ni 2 days ok nya romo timo nonro mar ji ariyogi, samoro onyalo need more time. Nyo kwayo more time, but judge to aparo nyo insist ni mondo case ni odhi nyime 2 days go onego bed ni oromo. Koro wabro winjane Thursday ni bro bedo nang'o, case no bro dhi nyime koso ibro baye kendo. Kamano ka iwacho ni nyaka sani osebedo higni 30 kata ne giwere kata divorce ne timre mano Rose Mulwa kachiel koda ka Professor David Ndetei e ite mar ariyo ni pod nyakora jong piny kar kanyo nitie wach mar ng'anyo mag nurses. Wacho ni 4th week of nurses strike leaves mothers and babies at greatest risk. Midhiero mar ng'anyo mag nurses omipe kar kae e ite ni mar ariyo. Nitie sigana machalo bende mantiere kar kae, miyo kod wuode oik mana bath gi bathe, mano kama ne okete kar yweyo margi mogik, mano tok tho ndalo 9 ka opogo tho margi, mano mantiere kar kacha. Ka nyaka sani yangore ni miyo emano nindo tarik 8 dwe mar 8, kaeto bang'e wuode oduogo nindo tarik 17 bang'e. Iwacho ni ero giteno ikgi odiochieng' achiel, mano kama ne gibede. To iwacho ni jaduong' kata kwaro mano mzee Nyaga Njai ochiwo pache kar kanyo kowacho ni ogonyogi mondo mi gidhi giywe kargi makare. Weche gi pod thoth kanyakora mogo jwang' kowuok mano nitiere limbe ma jatend piny Kenya William Ruto otimo e ite mar 6 koni ka entiere South Rift, entiere gwenge ma Narok kama oganda makwar nowuok marwake to omedo mana go debe ka omanyo ombulu. Beni Ruto nowacho ni kampen pok ochako. Gima timre kar kae kinene e ite mar 6 en kweth moro machal mane nitiere godo kano manyo ombulu 2022. Kawuono
iwacho ni kampeno nego chaka ayanga dwe mar ang'wen dwe mar ariyo higa manyien sano dhi chalo nade owacho kata kendo oseyo ji mathoth ahinya matemo kete test ni gin to gionge agenda owacho ni ping sha ka entiere kod alternative jokwa nigi alternative gidong' onge power mane kama gintiere kata ibed gi alternative ichalo ng'ama nigi ideas mabecho gionge pesa miketo go ideas gigo itim ma weche mantiere karka ni marite mar abiriyo Harncell ka ng'erango gigi duto ntiere jiwo weche mag arita motelo ne yiero maduong' mabiro kendo medgi nyaka weche mag omenda e budget margi kaka obila. Jatend piny to nyoro nye ntiere South Rift mano en Narok County nyo limo gwenge mag constituencies adek kaponi gin Narok South, Narok North, Narok West manyo limo kanyo. Narok osega ng'eni ntiere chama mane nigi mbi kono yande nen ODM but UDA yande mie ema yande rival e kono ego but saindo chaka gima koro iwacho ni ODM tika kaka sani koro osegolo lwete kono odwa wene chama mamoko kaka koro Jubilee UDA gi koro mar Rigathi Gachagua be ineno ka koro osechako donjo mano DCP osechako so tiende kono ero. Kata kamano jatend piny to gimanyo tere kono ayanga of course nye tiere nderni manyo Oyango ni about kilomita 200 monego be ni gero within Narok County mamano koro dhi kelo lokruok maduong' manyo se yaw gi officially nyose launch gi officially but kata kamano be nyo ka opportunity no mar loso oganda manye ineno kaka nye ji nyochokore kanyo ero kanye winje manyo seyo godo jogo ma temo se onyiso ni gionge agenda oparo ne ni gionge agenda gionge sera nyo nyiso kaka kata mana akili bende chalo gima gionge go koro nyo seyo ni gin gionge alternative gionge agenda nikech agenda gi maduong' en ni Ruto must go. Koro mane manyo otemo seyo gi godo kanyo kata kamano to owacho ni weche ne mag wuodhe ma oko bende tika kiseyego but owacho ni chakre ochak wuodhe go tourism industry ma Kenya ose grow from 1.4 million to 2.4 1.4 million to 2.7 million annual matin ni mago jowuoth mabiro Kenya ka gin ji 2.7 and almost double number mane entiere gi weche mamoko tie gik manyo yawo kanyo tie funding weche mag funding ma TVET nyo lose nyo wacho kaka gise employ jopuonj 100,000 e higa mokalo gi classrooms rather 23,000 moseger nyo kwano gik ma sirikal osetemo katimo e sectors mopogore opogore gi projects ma sirikal hope yango but ka wadhi e page mar 7 waneno ka weche mag arita chalo gima koro omedo omenda gimomako wang'a ka en ni budget mano igni 10 mosekalo 11 mosekalo iyudo ka budget ma sekta mar arita oketo iyudo ka ok bed ga met gi pesa mi imiyogi onge higa moro amora ma sirikal ose meet budget allocation ose allocate pesa ma match budget ma sekta no seketo kaka koro kata mana higa ni iyudo ka annual budget ma sekta mar obila ose kwayo en 510.79 billion but iyudo ka 44.63 billion kende ma osemigi ma iyudo ka iwacho ni en increase ndio but kiyudo ka en shortfall maduong' ahinya compared to budget magiseketo kanyo koro ma rimo miyo samoro nyalo wacho ni sekta mar obila ok tim maber ahinya nikech kata mana chudo mar obila be iyudo ka samoro ok ber iyudo ka ima mibadhi koro ochuo otimo newa e gweng' but pesa mobedo released no ntiere moko man dhi to recurrent budgets ma sekta mopogore opogore mag arita onego bed ni timo
kae to nitiere moko madhi ne development. Aparo ni atamalo nukta ang'wen atamalo 4.7 ma iwacho ni nyalo bedo ni dhi ne development. Ng'eny ne en weche mag recurrent expenditure ema ni kanyo ero. Koro jomoko to neno ni wach ni maduong' ahinya en nikech budget ni neno obedo almost doubled ki compare gi higa mokalo. Jomoko wacho ni magi en kotenre gi weche mag ombulu mabiro. Koro sirikal temo neno nang'o ni weche mag ombulu be oket e yo malong'o. Mano bende arita ka medo mana redi kanyo. Koro mojwang'e ite mar apar ka kapok amiyo Joyce thuolo, nitiere lweny madhi nyime tong' Kisii kod Narok ma bende koro keto jopuonjre odonjo ei lweny machalo kamagi, ma bende oketo gi oko mar sikunde ka sikunde olor. Principals mag sikunde bende wacho ni nitiere ka weche mag underfunding kata nok mar omenda sikunde matayo sikunde mopogore opogore. Wacho ni we are struggling, mano ite mar apar. Principals, we are struggling to run cash-strapped schools. Omenda tin michwalo sikunde. Wacho ni osebedo ka en gima dhi nyime kuom thuolo ma higni 12. Koro Mogajwang school capitation mag secondary bende chiw piny kar kanyo e iteno mar apar. E ite mar apar kod abich nitie machinglo ma dana tieko godo kae. Harncell, kae nitie dhot moro mitemo lor ka mar active politics. To ng'ato pod thurore gi dirisa. Ng'awa thurore gi dirisa gi kama mako dhot cha. Gi jo ming'eyo. Magi gi pacha. Samoro jagoro nigi paro mopogore badando gi pacha neno ka jal modino dhot cha ten jatend piny Kenya sani mano Daktari William Ruto. To jal malimbo mar donjo malidho kadwa donjo dirisa ni to en jatelo machon mano Uhuru Kenyatta. En makoro temo so tiende gi dirisa. Ise sani ni ene mo sponsor Linda Mwananchi. Evidence to anta ongego, but mane gimi wacho ni timore sani, otemo manyo kako onyalo duogo e power through other means. Ngeno kocho nyaka bed president, inyalo bedo king maker. Kata kionge gi power to ini makoro i control sirikal through other people. Kata mana candidate mare ma Jubilee mano Fred Matiang'i be ineno ka gima oken a presidential candidate per se. En ng'at ma Uhuru Kenyatta temo tiyogo mondo regain power ni, mondo regain control mar State House. Kamano. Aya, weche mantiere karka mangima ahinya. Mane gazet kawuono nyakoro Mogajwang ka kod Harncell Oyango. Gazet mar The Standard kisomo idhi yudo ma ikoni kata ka ondike ni murder in family. So bed kod ng'eyo. Puoch gi pak ne jogo duto maneno wa koni mopogore opogore. Jomosechiewo bunge la wananchi Kisumu ke nitiere Oginga Odinga Street ma Kisumu kanyo. Mano tie sani gipogore. Nitiere moko mantiere piny ka Bath Komala Flowers kanyo kama gisome gazet. Gazet gikuongo some. Moko bende sani neno mo gitivi okinyi ma kawuono kawa ledho negi to gisome kacha to gichiwo paro mopogore opogore. Gi jogo bende mantie bunge la wananchi Mombasa, bunge la wananchi ma Nairobi. Karakae agai Kenya kod joge duto kama gisome gazet okinyi ma kawuono ka waledho na ledha mondo giweri gisiso madhi nyime. Ne watime kendo chieng' machielo kendo ka warango negi gazet mantiere anyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyo kwaro mukeo nyaka chango warad chieng' wuok tich mabiro weche pod thoth mobolose. Korado kod Kisumu Chabera wachamuru mananas watermelon jocham kasana wen Joyce thuolo. Okono waneni Linda mane mantie bro. Dipone ntendo medhi nyuole season ni kagin manyiri gidhi bedo ka Linda mang'eny. Kichako nyathini Linda ng'ato nyalo kore Linda no mare ng'amung'eyo oriti masani.